kaka TikTok sani eri biro matek moloyo to jok ma pod nigi kijende to jok ma bende kika ing'eyo loso gik ma ji nyalo winjo mapiyo piyo dakika achiel, dakika ariyo, dakika adek kama eri, TikTok ber gi mago nikech kanyo ero weche mag video sinema gi kiketo matindo tindo weko to chopo ne ji mabor. Koro kanyo bende inyalo loso pesa, to kanyo ero gima ber gi TikTok en ni kaka sani eri ka aketa ni itimo live, ng'ato nyalo oro ni kata mana siling 1,000, 200, 100 to iyudo pesa no real time, to pesa no donja PayPal to iso fuko direct. Koro mano ero bende dio achiel, lakini nyaka ibed kanyo kitimo live nikech kaka TikTok, Facebook nyaka Instagram tire gi gimiluongo ni live. Matiende ni in real time, ok ni seche ma intiere no ema picha ntiere mbele ni tiwuoyo gi ji to gipenji tidwoko gi igone kata mbaka tinyalo bedo live no kata mana seche 2 to ji oro ni pesa, inyalo kono gi ni oro na kata 100 to gi oro ni to pesa no inyalo yudo to i withdraw immediately. Koro mano bende ni achiel, lakini maber moloyo en ni kai iamua ni dwaro loso pesa e yore gieki ok en tich mayot kaka ji paro. Jok moko wacho ni an adwaro mana timo gini, ok en tich nyaka ichiwri ni tijni eri. Makoro ing'ang'e ni an pile pile gokinyi nyaka ket ne ji picha, nyaka ket ne ji video moro matin, nyaka koni ji ni koro an kanye, and then nyaka iparri ni en content aina mane madwaro loso, nikech kik ipar ni ma kaka Zippy keto mare chaka kamba dhi keto mara. Inyalo keto mari iwuoyo about chiemo, machielo inyalo keto iwuoyo about environment kata climate, machielo iwuoyo about parenting. Ng'ato bende en okoni mana kaka kawuono an achiewo, sani eri koro awuotho adhi e bas. Koro luwore in inyalo lose nang'o. Lakini kendo moloyo ineno jok ma osebedo gi followers mang'eny. Koro kisebedo gi followers mang'eny kendo koro jok mantiere gi kampuni mopogore opogore bende biro koni ni koro kaka intiere gi 1 million followers, 100,000 followers ni ok wamiyi pesa matin mondo iket product wa e page ni mondo ji one, nikech ing'eni ka koro an Zippy an gi followers mang'eny to wachacha ni an adhi Ramogi TV, obed Ramogi TV kacha chande Ramogi TV kama to ji te biro biro kanyo mana kata kama ka en product mane to iwacha ni kama ka in gi followers mang'eny to ji luwi kanyo to ijedu ka chieng'no ero ji te dwaro ni mondo dwa nyiewo gicha mondo bed kaka Zippy chalore cha. Koro mano kaka as an influencer bende inyalo loso pesa ikono gini kudwaro ni joga mondo oluw ambe chula uru gimoro chutho eka mondo akon gi mondo giluw. Nikech en mako pogre gi mane mbui mar Instagram king'iyo kram ne stories kacha hadaneno jogo eko mabende nitiere kod following mathoth. Giloko ohala giketo kata mana ni an kawuono kapo nono ni udwaro kata mana uso mwandu magu